Odinga ne ok en manja siasa kende. Ne otawo joge kendo miyo johera mag yo mowinjore gi luw e kinde campaign kod siasa kanyakla. Kawuono penjo maduong' en ni to siasa dhi chalo nade kaluwore gi bedo ni Raila Odinga onge. Oda Nyambaga rango fuok ma odong' e siasa ma pacho ka to ahinya jogo mane ogeno kuom bedo ni Raila ne miyogi yot mar yudo sir kuom jopiny. Raila Amolo Odinga ono ne en Prime Minister machon. Kata kamano, ji mathoth nong'e ni baba Agwambo Sibuna Joey Ondego Baba Simba Agwambo e siasa no jal makite yore kendo nong'eyo neno kod angoch niang'. Amolo ne ok oluoro ng'ado rieko e siasa. Jesse about tank Jesse fire Vijana fire. Kaji laro kombe, Amolo ne nyalo gudo wi joge mageto lemo achiel kendo loso kodgi magiwinjre. Ni nani ambaye anastahili kwa njia ya kidemokrasia? Ranyisi en winjruok mane okete kind Governor Gladys Wanga kod jalup Governor machon Oyugi Magwanga. An agreement has been reached by way of consensus that out of the 7 contestants who are here, they all agreed to step down and back Mheshimiwa Gladys Wanga as the party candidate in Homa Bay County gubernatorial race. In the same spirit, they've also nominated a running mate as Honorable Oyugi Magwanga. Kudong dweche madaro mapar kod auchiel, to jo Kenya dhi e yiero maduong'. Penjo nyiedho ne to dhi chalo nade ne joma nyaka ting' mana badgi malo. Jopiny ni kod paro mane. Wang' ni kidong' tidong' adong'a ni dong'. To ka ning'iyo ni biro ting' badi, wang' ni en kindi gi japiny. Idhi neno malita ahinya nikech jok maniting'o badgo dhi dok dala yote. Sani wananchi dwaro jok ma tiyo. Wadwaro jok ma tiyonwa. Jalon James Agri Mwamu ni kod paro mane wi wach onge mar Raila Odinga kod thuolo mar bat malo sa siasa. Nitie jothurwa ka manyocho ng'iya ne gin isiemo gi asiema ni kose siemi to koro mano koro osemiyo tiko mar dhi. Omiyo ji mang'eny nyocho ogo kura thurwa ka nikech wachno ni kose wach ne ng'ane in ema miyo tiko. Koro kata campaign ogitim ni kose miyo otiko giwacho ni wadhi konyo jaduong' tich malo kucho. Okane ka jopiny biro yie ni mondo ng'ato ting'negi badgi kendo mondo gigone kura. Ang'eyo ni nitie joma osebedo ka dwaro ni mano timre kendo ineno ka gigo koko ni nyaka tim zoning. Raila e siasa mare ne galagala mag lombo jogombulu. Arab mashamba na mpira Arab mashamba anampatia Musalia. Gisani to nyaka ng'ato ka ng'ato set manombulu kar tekrene. Campaign wang' ni bet mayom kendo mamit aduwa nikech number 1 Raila Amolo Odinga ne yiero ng'ato to ok noyiera juogi ne wuoyo. Wabiro kono jatelo ka jatelo kubire ground bie ground owuo gi jopiny to biro nyiso ni project mane minokelo ne jopiny kata gima kama manachiko jopiny. Mwamu wacho ni kopogore kod joting' bat to kod ang'eyo ng'ane midhi mi godo tiko to kod yore mag koto ji sani. Ng'ech ka ng'ech nyaka koro gwonyre kod sarene. Weche moko mikawo akawa timiyo ng'ato tiko kata ng'ama ok nyal nikech en osiep jotelo, mano ok dhi timore. To joma be choko pesa kuom ji ni jok mok gine gi siga ni kela ne wateri ng'ade mondo mi otiko, mano koro ok dhi timore sani. Sani onge koto, kaponi nyicha idak gi koto to koto rum. Ng'ata mane tich ma nyicha timo mondo dhi odwar tich moro mondo tiyo, dhi odwar puodho moro mondo pur kata dhi oywa nam nikech jopiny sani riek. Odinga nong'eyo kaka kuyo lwasi mar siasa motedore ka jokon mar siasa kendo nong'eyo tieko lweny mag siasa.
sani ng'ama nyalo koyo ji onge. Sani iwinjo ni linda wananchi, linda ground. Support linda wananchi igoi. Support linda ground igoi. Ikia katani ichung kanye. Ukoyot kaka wan jo ODM. Sani nakwayo Raila onge. Chokuru jogu. Raila ne choko nyithinde iye to wuoyogo kanyakla achiel. Gik moko to biro bedo jok manyoche oliere kod jaduong' Raila ni an Raila ni ji mang'eny dhuro ka babora mago jok masani dhi bedo gi tabu nikech wach mar babora koro onge. Jolony bende koni siasa dhi bedo mar pesa mathoth midhi tiye godo kendo japiny nyaka yudhie jamna. Odhi bedo expensive ne joma nyoche no manjo makonanga jaduong'. Ani onge thuolo mar wacho ni idhi konyo jaduong' Raila mondo lweny malo. Siem kata kamano chiwne weche mag welo mondo ores weche mag ywaruok mana Amollo bedie kod lalruok ka wecho chomo rieny kowuoyo. Kae ing'e kama problem dhi beti. Emomiyo ODM koro ka dhi timo nomination nyaka timo nomination mariere. I problem ga bedo ga nikech jomoko mayo. Tergi competition to ok ginyal compete magilo. Aneno ka wang'ni biro chuno ng'ato kata madwaro kucho piny dhi nyako dhi piny mu campaign aito compete gi jomoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV.